bedo godo piny mondo losgo kapok ji ochako weche manyalo kelo weche mag ng'anyo. To mano ok en makosawa. Nikech sama ne sirikal chako timo leasing, ne ok consult jo ohala matiyo e airport. Bende ne ok consult jotije matiyo e airport. Koro gin ema nowinjo bed ni gikuongo gibiro. Sharon, kidhi Kigali, Rwanda, pap makanyo mar ndege tin. Kane government dwa timo expansion, ne gitimo agreement gi kambi mar Qatar Airline. Qatar Airline gero pap maduong' kacha seriously. To ne en gima ne okwongo time public participation ma sirikal obedo thuolo ni watimo expansion mar pap. To wadwa tiyo gi kambi mar Qatar Airline. Ma hub maduong' mar kambi ndeke mar Qatar Airline dhi bedo Rwanda. In fact, paucha rumo to ok ichak ine ndege mar Qatar JKI. Ka nitie mzike wa mabiro biro through Qatar, ibiro timnegi transshipment kigolo Rwanda kikelo Nairobi koni. To ka paw ndege ne chwer, to Murkomen koni gidhi manyo jogedo. Ok rach. Gedo kochuno nyaka gi consult jok matiyo kanyo. Nikech mano is a government parastatal. To leasing, to nyaka ne gipenj jopiny. Nikech ok en mwandu minister mar transport. Bende ok en kata mwandu mar jotelo madongo e sirikal. En giri jopiny. Ma joma timo ohala iye kanyo. Bende nitie osuru momiyo sirikal mang'eny malich. In fact, kaka department mineno ma wantie mar clearing and forwarding, wan agents mag KRA machoko osuru kaka oro ne government. Nowinjo bed ni kawo kata mana kaka wan gi riwruok miluongo ni Kifwa. Nowinjo bed ni kono kelure jo Kifwa kaka to gibedo piny wadwa lease gini. Ere kaka onyalo affect to ere kaka uneno ni owinjo bed ni time. Mano kore public participation choko paro. Koro kane ok otime, to jomoko ariyo adek odhi obedo piny gineno ni pawno margi ginyalo timo godo gima gin magihero. Wato koro dang' wachak wamany wabedo kodgi piny nang'. Koro language magiwinjo kaka ne ng'ato ndiko kacha. En sama ji odhi e peaceful picketing, mwachungo ohala moro amora mane dhi mbele kanyo. Ma sirikal lose pesa mowinjo bed ni ochoko JKI chieng'no. Jowuoth madhi oko bende olewo ok odhi. To itgi biro tuch koro ka ging'e ni gino ok girgi. Gir ng'ato do en private sector kata kambi ng'ato to wacho ni mano gire we wawene wadhi mano ok wanyal we mayom kamano. Ok wabi weye. George penjo manyalo bedo ni ng'anyo ma kamano nyalo timo kwar thuolo maromo nade. Ponono ni wach ni samoro wacha ni kuom ranyisi nikech sirikal to seyango ni gin pok gichoko gi ogirimiti moro amora. Ponono ni ogirimiti no nochwe kogno ma oket wach ma kamano e tim. Ubro timo nang'o kaka jotije mag paw ndeke nikech ng'anyo to kunyal ng'anyo forever nyaka chutho. Ng'anyo to kwabi ng'anyo to koro ing'eni joma biro go koko bende ng'eny. Nikech donge tourist donjo ka. Ng'ama biro miyo gi services gibiro kwame airport kuro. Joma wuok bende wuok. Koro en mana ndalo ariyo adek kende to sirikal ite pore apon. Nikech kata mana jo dito mag sirikal go donge giwuotho. Gito gidhi wuotho ka giluwo kanyo. Who will give them service? Mane penjo maduong'. Koro giwinja gima jopiny wacho ni gundho paw ndeke kata lease paw ndeke ok rach. Gik ma ji ok ohero e piny masani. This digital era en timo gik moko under the table. Nikech papers mag adani go gin oko te. Ng'ama ne oyudo gi kuchocho noseoro papers go makata mana niwinjo ka senator ma Kisii. Donge ne mana okwongo bedo whistleblower. We have the papers. Ok gin gik moko ma ng'ato wacho ni oro contractor biro gedo. Isenene kaka George, kaka jatich mar JKI. Aseneno papers go. To kika wach weche moko ma samoro ka ng'awuok e gate kata. To bende koro wacho ni George mano wacho. To gintie. Kendo agreement ok en kata mana mar gedo kende. Gino capture gik mang'eny seriously. Nyaka logistics department kuonde ma wantiere. Koro ng'en ka ng'ato kono dwa introduce nyaka logistics manyasani. Tiende ni he is getting you out of the picture. Onge biashara midhi timo kanyo. Okelo business competition nikech ebo ng'iyo ni bang' higni 30 gi pesa ne motiyo go ka odokne. Higni 30 go kata ka ni ng'ama ndiko kanyo matiyo gi sirikal ok ni se retire ni se dhi dala chon. Koro in retire chon gimitimo onge to ng'ato japiny moro nono to o benefit. Nikech kana ng'iyo higni 30 go iwacho ni en higa mar 2054
Yes. wacho ni chakre sani nikech wantiere higa mar 2024 po nono ni contract na nitiere leasing ma kamano time higni 30 mabiro nyiso ni paw ndeke ma kamano ibiro bed kata nitiere bwo lwet ng'ato wuon kata lwet ji giwegi kuom thuolo mar higni go duto nyaka higni higa 254. Kamedo gimoro